Bedo ni nitiere mor kamano jofwambo moro mang'wen oyudo hinyruok bang' monj gi obila kane gitemo donje paw tuke mar Raila Odinga kamano bage nyasi mar Madaraka. Jofwambo kama oting'o Fantas Mwangi mar All Media Services kod Mabula Chieng mar Nation Media gi amoko ariyo mag Standard Media odong' gi hinyruok kaluwore gi monj ma kamano. Nochuno mondo migi thieth mar wia mar resogi bang' hinyruok ma kamano, kata kamano giwito gigi mathoth mag tich kaka simu kod computers.